bedo ka donjo e form 1 kata ka donjo e klas 9. Jotelo mopogore opogore osebedo ka chwalo basaris mano kokale e bwo agucho menda mano mar CDF. Kata kamano kwang'iyo jopuonjre maderom 131,854 adiera gin jopuonjre mariek to kata ka ngiyudo thuolo kata kiseyudo thuolo bisomo gazet kawuono king'iyo sigana jopuonjre go thoth giyudo kata max 350 kadhi malo to king'iyo kit tije ma jonyuol gitimo moko kuom jonyuol magi uso mana lot moko kuom jonyuol magi tiyo mana tije mjengo matine ni ponono kata pesa magi kungo no ok nyal romo mar mondo mi oter godo nyathi e skul king'iyo mahitaji madwarore kitero nyathi e form 1 kata kamano basaris iwacho ga nonego bed ni konyo nyithindo mochando pono inyalo pinjo ni ang'o manotimore ba jopuonjre gi odongo ko moko yudo basari monego bed ni jolo sombgi gidonje form 1 e yo makare Maureen kose pono nitiere mibadhi moro mantiere chenro mar chiwo basaris e kor gwenge ma pachoka. Mano bende nitiere Joyce kikwa wuondri. Nitiere mibadhi ma wase witness. Iyudo ka diera nyathi ochando mar adier. To jok manie migepe mag chiwo basaris gi. Gin bende gin gi tama gi moko ma pesa ni nyalo yudo ka giyudo yo ma gigole godo to kata nyathi mane pesa ni odhi ire bende ne onge. Moko bende yudo ka koro gichiwo pesa ni e ng'eruok. Ma nyathi ma is very deserving end up ni okoyudo pesa ni to pesa ni ichakimiye kendo mana jomoko ma bende jonyuol gi mana ga teko mar mondo mi nyithindgi ka odhi skul. Koro mano bende oromo nyisi ni to wan jok ma aluong ni sudhe. Koro iyudo ka adiera gi chunyi yie kuchuchu ine mitelo ne ng'iyo ratiro mar nyathi mochando. To in iwuon emi kawo pesa nyathini tidhi tiketi ofuki. Ing'eni en tim moro Joyce ma akia ni ng'ano manyalo lose nikech mano gima ka Nyasaye moko wuoye kodi monyisi ni tim ni mitimo ni tok long'o to akia ni ng'ano manyalo nyisi nikech adiera being human enough nyisi ni pesa makamano ok onego bed kata ni iparo ni nyalo lalgo. En pesa monego adiera iter mondo dhi okony nyathi moro nikech kikonyo nyathi achiel Joyce end up ni ikonyo jok mang'eny malich. We mondo anyise ni kata mana an wantiere gi organization moro miluongo ni Okal Care. Tamni kende ne wan gi nyithindwa mane wa jokonyoga mane iluongo ni ma was still ongoing in the program. To chieng' moro ne wantiere e duond mine kachacha kowuoyo about konyo ganda. I'm telling you Joyce, applications manayudo iywago ganda uma kata kakitim ritami. Watero nyithindo mang'eny school to still there is need makata sama lose kodini there is a mama mantiere Mombasa kuchuchu onyisa ni en gi nyathi moyudo 380 marks oluong nyathi ni Bura Girls okonyal tero nyathi school nikech oonge gi yo mora mora to mane mana nyisi ni kwa ground onyisa ni en oluoko galuoka ne mine wetene to en gi nyithindo mamoko. Koro okia ni to mae madwa dhi skul koso moko kadwa ni mondo dhi otimre nadi oyud kaka dak. Koro pinyo dhiere gi nyathi moro bende no nyisa yo Siaya kochacha otuo mooro nyaka gigi mag tuo go ko Joyce kitimo due diligence nyathi omoko godo onyisa ni nyathi odwa ni mondo duoke klas 6 odhi ochak koro nyathi ne makoro chalo kendo ka gima koro gemo doke CBC kuchuchu nyathi manosechopo 8 monego beni dhi klas dhi form 1. Koro yudo ka gigi gin gik moko ma ok ber kata matin. Ema nyisi ni an kanyalo duokie wach mar ni ji chamo pesa mar nyithindo monego beni dhi skul ni en gima Nyasaye kende manyalo wuoye gi ng'ato nikech en wang' teko maduong' kabisa ka nyathi moro nyalo chandre ni onge gi pesa to ito pesa no tiso imfuko ni itimo godo mana gigi kata ichamo godo raha mari ok en gima ber kata matin. Ato bende bingeni wach ni mar chiwo basaris nikech iwacho ga ni thothne kichiwo basaris akeni ng'aune go beni seyo kata maduong' nikech iwacho ga ni gitudorega kod ruodhi mayudore e kor gwenge kata chiefs ni gine monego bed ni gi identify familia mochando tido ni ruodhi go bende moko kuom gi jomibadhi kalo ni nyalo dhi kata ya pis ruoth to okodewi odwa mano dew ng'ama nitie machiegni kode gine makoro kelo masira makamae Maureen. Kata kamano sirikal onego bed ni time ang'o e wach mar basari ni kata bedo ni omulo mana jo kuonde chung' od bura mopogore opogore kata constituencies sirikal onego bed ni timo nade kata yango yo mane mar mondo mi one ni adiera pesa makama
ochopo ne nyathi mochando mar adiera ma ok ni ponono ng'ato jonyuol ne nigi nyalo to ene makinde ichak imede basari to ng'ama ochando to koro dong' mana kapod ochando ka. Nanyisi ni Joyce Gini is very complicated. You can imagine ni sirikal osetimo patgi mogolo pesa mokowe gwengewa. You get. Koro dongo miu gini kaka community. To community ema pod iluongo ni man eat man. Community ema pod olokore kendo man eat man chamo nyithindgi gin giwegi. Nikech I'm imagining a case ma peso dhi a constituency makuma wuoke peso chopo Rarieda. You get. To ni koro jo Rarieda gi nikech ing'eni gweng' ka ung'eru Joyce. To chief ong'eyo gweng' ni maber malich. To en owuon gi jochiw pesa ni jok mabete committee ma disburse funds gi. Kendo nie makendo koro gigolo nyithindo ma ochano mar adiera to giketo nyithindo ma onge gi chan. Ing'eni gini otek. It has to come from chuny dhano. Yes. To koko nyal wuok e chunyi sirikal osetimo nyalo mare. Sirikal osemiyo duong' kaka community ni mae koro giru run it. You understand? To mane ma pod tamo pod uchaku keto mibadhi ka gi nyithindo mawuok e gweng'u. Koro ing'eni akia pimo Joyce chwanya.